Ing'e ni the notion, the, wacho ni the intention mane gin go mar wacho SHA ni to nochalo nober kane chake. To kane ing'iyo kane somo bills mane nitie to nok ber. Omiyo nochako go koko ndalo ka. Be omiyo ji nodhi e court. Koro kidwa timo gima ber to obedo ka obedo gi foundation maber from the beginning to the end. Mama wasebedo kwawacho nyaka ne chakre ni gini e ok dhi konyo, gini e hinyo ji. Ineno? To gimoro achiel ma waseneno ni jo siasa inyiso ni odhi onyis ji o register odhi e osiptal onego SHA ong'e ane ni benefit packages ma gin go. Be ji kodhi e osiptal yudo thieth? Nikech outpatient te ok ti. Nyiso ni thoth ji dhi dok e miechgi, thoth ji dhi chuno ni dhi e private sector osiptal. Ah, osiptende ma nigi migopegi be ichulo. Koro mano nyiso ni gini ok ti. And the best way mar gima ok ti timo ing'iyo piny iwacho ni mae kama rach e gini onego bed ni ilose. Ok iwach ni no, watiyo go atiya wabo lose. Onego ging'i, ineno kaka kaka ne gi stopisha NHIF ng'wech ng'wecha. E kaka ma onego ging'i giket mondo yo moko otimre. Nikech ok ginyal wacho ni no there's ni SHA tiyo nitie challenges moko wabo loso. Gibo loso karang'o? Nikech sani koro be dhi ma higni To ariyo. koro gitim nang'o sani? Gilos Gichunge. challenges go. Ochunge koso? No, Seche gik ma- seche milose no ilose ineno nang'o? gik mantiere kaka benefit packages mag SHA it's very simple. Just bedo piny gi stakeholders wacho ni ah ng'ato kodhi e osiptal cover mar let's say oncology en 600,000 mane en. Ng'ato ka dhi oko ni tuo idhi ichulo. Gowi ma wan go mag osiptende gi en 30 billion wan gi pesa di billion 20 wachulo 15 wachulo plan mar chulo gi.